Wantiere pau tuke kuma gikone to tuke mag skunde mag sekondar matamo kuongo chope giko mare kawuono. Tuke gono bagi Shimo la Tewa kama skunde mawuok Kimbo mar Kenya otimo maber moloyo. Skund sekondar ma Vihiga High nobedo joloch mag opich agoko kata rugby mar jotugo 15 koni gi kocha. Korka nyiri Butere noloyo Kaya Tiwi e final ma giloyo opich okapu. E tugo ma handball Kimilili manobedo joloch bang' loyo Kamito ka jota tuke go opako rang'iny maginene tuke mag skunde ma higani. Nice. Been working hard. We found this place so hard for us to adapt. We only focused on our mental strength. We adapted with the weather and we realized it favored our side. Yes. Kwa miaka 22 iliyopita tumekuwa tukidhamini hii michezo kwa sababu ni fursa mzuri kupatia watoto wetu platform ya kushowcase talent yao ama talanta zao kwenye michezo mbalimbali. Skunde ma Nairobi timo maber tuke mag basketball mag NBA M-Pesa motimore alap mbalariany ma Aga Khan. Tuke gono kelo kanyakla skunde manowuok e pacho kae mangima katima St. John's Korokocho kod Olympic Junior School emanobedo joloch e final korka yawuoyi gi nyiri kaluore kamano.